Tieko mibadhi e chenro mar choko usuru, tieko akwede e chenro mag poko mwandu kod chenro mag dongruok e pacho kae, wuotho kod jopiny e chenro mar loso budget kod chiwo orak mag sirikal, gitiyo gi lony manyasani, ne gin moko kuom singo mane jatend migawo mar omenda John Mbadi ne omiyo jo Kenya bang' kawo apisi dwe mar 8 higa mokalo. Higa achiel bang'e, bende singo makamago osechopo kare kose ywak winyo koro opogore. Jafumbo marwa mar siasa Chris Owino ne obet piny kod Mbadi mar yudo duoko. Ne otise nying manyien mar jawar mane obiro mar reso uchumi mar piny Kenya mane wuotho kathembo. Lony mare maratiglo e weche mag omenda, lep ma owir mor kich, kaachiel kod chia mare ne omiyo jo od bura puodho gwelo mare ka jatend migawo manyien mar omenda kendo rwako wuor maduong' mar Profesa Njuguna Ndung'u. Singo mage ne en duoko ochumi e wang'e, dino rode mag mibadhi e duol mar choko osuru KRA, miyo jopiny teko e loso budget, duoko piny osuru e kind weche mamoko. Report mar John Mbadi chalo nade. Machiel kuom gik mane wawacho en ni kaka itimo ng'iewo e Kenya kaka iluongo ni procurement onego waloki ma wawe time e yo manyuol ma ji yiecho karatese kata ji joma timo procurement ma puodho kaka ing'iewo kose nyalo kawo met belie to loko yore mag ng'iewo. Mane wawacho ni wakelo yo manyasani ma wakelo machine ni ng'iewo kore tim kokadhe machine miluongo ni electronic e-procurement. Mano ne wa roll out tarik 4 dwe mar 7 dwe mar 4 mane wa launch officially. So dwe mar 7 ni ne wa roll out e-procurement masani kuro ng'iewo sirikal timo kokadhe yo mar mbui. Yo machielo mar mbui en wach mar payroll ma bende chendo ma wan gi jo miluongo ni jotich tich ma jochiende kata ghost workers, jo wanyawawa ma onge ng'ama ong'eyo kama gintie. Koro jo tije ma nyawawa ge wagolo gi oko ka wakelo system ma wa integrate ma koro sirikal dhi chudo kokadho electronic system. Koro mondo mi ng'ama onge mondo chul msara bedo maonge. Achiel kuom mirima mane rowere mag Gen Z ne nigo e kinde ng'anyo mar kwedo chik mar omenda mar 2024 ne en okang' mar sirikal dino itgi ne ywak mag jopiny ewi medo osuru, tuo ma Mbadi ne osingo thiedho. Oganda mar jo Kenya wuoyo giwacho maler ni ok gidwa ni mondo medgi osuru nikech osuru mose magen go ni malo kendo giwinjo pek mzigo no. So mano namba 1. Namba 2, jo Kenya wegi kokadho kuom National Treasury, Cabinet gi Parliament noseng'ado mokelo gimiluongo ni National Tax Policy. E National Tax Policy no owacho ni wadwa ni wabed gi usuru ma ok idhi iga ka iga. Wadwaro usuru miluongo ni predictable ma ji inyalo ng'eyo kidwa keto mwandu ni ka ting'eyo ni mae usuru kinyo gika. Kitimo tax laws tinwang'o ni medo usuru ahinya seche moko ok kel pesa mang'eny e choko usuru. Usuru nyaka bed gi kuma chope. An ok believe kendo ok en paro mango ni ka wamedo usuru higa ka higa to wabiro choko pesa mang'eny higa ka higa. Adwaro ji mang'eny mondo choko bed ni chulo usuru to gichule e kiwango ma ginyalo magiwinjo go nafu. Gwelo mare ne obiro e kinde mane ntiere luoro ni piny Kenya nyalo rem chulo gope mage kendo nyumore e bugo mar uchumi, ting' mane Mbadi ogoyo kore ni oikore mar ting'o. Sama ne adonjo e ministry ka Kenya ne chalo gima ne wawuotho e ngegu mar aora ma sani nyalo kier milwar. Sani ni neno kata ka joma timo credit rating wacho ni Kenya ogo atwa osudo kama nyocha wantie ga mokalo wasudo wadhi e B, wa B- wadhi e B. Kendo giwacho ni wan outlook marwa nyiso ni positive, wan gi ranyisi ni wanyalo sudo maber e weche mag chulo gopewa ma wan go. Ma timore kaluwore gi okange moko mane wakawo. Achiel kuomgi okang' mane wakawo dwe mar 2 ka wachulo gowi
mabiro bedo ni mane ni idhi chul 2027. Koro gowi no nya wachule sani nikech ok wadwa dhi e 2027 ka pod ok wang'eyo ni to gowi ni chulo nade manyalo miyo weche kata mag shilling gwenyre kaka nyocha gwenyre. E twak marwa kode, Mbadi bende ne osungo moko kuom chenro mag dongruok machwe madhi nyime e gwenge ma Kaluo e bwo tend sirikal mar Manywanda. Budget ni nyo watemo kata na projects ma Nyanza nitiere support maber kata piny onage. Kidhi Migori nitiere mang'eny mwakete budget. Migori kanyo, blue economy, nitiere gik mang'eny we lost Paya, we lost Muuru Begini, blue economy, nitiere landing sites mang'eny mag rech mibilosi. The same Ginderni. But just ka mention nitiere Yoma Masara Muuru, Yoma Kababu, Madhe Pinyo Ye, all the way to Tho nyaka got Kachola, mago ni budget. Tienda Ramao Mabei, Madhe through Kalamindi, from Kalamindi, nyaka Nyakweri, kokadho Sani. Nitiere yo mabro Aposta, makadho Nyikendo, madonjo Nyarongi, dhi nyaka Makala. Siaya, nitiere yo moro, I've forgotten the name, but nitiere yo maran all the way from Game, all the way to Alego. Yeah, nitiere yo mawuok Kalandin nyaka kona Kalija. Nitiere yo mabende dhi nyaka Kamito, Simbube, nitiere dwelling of Bondo. There's also Bondo bypass road. One gets so many roads in Siaya. The same with Kisumu. Bende wanegi yo wachiel ne west, Kisumu town west, 12 kilometers. Kisumu town west wanegi yo Muhoroni ni Mamboleo wakete pesa. Waketo yo moro nitie Chiga ka. Then nitie yo machielo bende mawuok Ginawasi, all the way to Katito Nyakawasi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom jod bura okwedo paro mar golo aguch omenda mar NG